Gimomiyo awacho ni jadendi Joyce gini en ogai Raila emotele emano oginene out, but jopiny koro dhi kawo gini e lwetgi. Gidhi call for accountability ma government. To kaka nawacho ni wacho ni jo religious leaders osetemo luongo jogi mondo bed piny. Kendo jatend Azimio ni neno kowacho ne en under pressure mondo call off demonstration. To ji openje ni kidwa call off demonstration ni call off e yo mane? Ni call off ni udhi bedo gi structured dialogue kosi call off ni in undue pressure. Mae gik momiyo neno ka kweth mar Azimio oriben sani gimori po ben dhi mbele. Ni jopiny inyiso na pana koluong ni nitie ng'anyo kila mandi. Wach mar ketho gik jopiny were urgo. Lakini ji oripo wuoko mondo ket government tesre, mondo maisha mar garama magi moko duogo, mondo wach mar discussion mar electoral commission nyaka be dissolve mondo ji obede piny drawing board. Gimomiyo wacho ni kama. Gimomiyo wacho ni kama studio ni ne wabede ka wacho ni ne nitie put mano bed piny ma obed investigate cherera 4. Recommendation kaka na wacho ni nyadendi Joyce na wacho ni onge gimoro recommendation kanyo mari jogi idhi gole tich. Nikech jatend piny oneno ni jogi ok nyal bede commission. Tam gi ne pokorum. Lakini koro ni aput rango conduct gi margi manotimore last election. To let me tell you, onge gima dhi bede aput mose bed sani ma fill in panelists, ma dhi fill in commissioners en gima jatend piny dwaro, ok en gima jo piny dwaro.